Homa Bay. Ikruok motelo na nyasi mar pradek mar rapar Jaramogi Oginga Odinga dhi nyime kar romo ma Ofafa Memorial Hall e boma ma Kisumu. Kaluwore kod gavana ma Kisumu Ngire Anyang' Nyong'o, ikruok makare oseketi maneno ni nyasi no tim gi kwe maonge ng'ikruok moro amora, wach mane osir kod jaod bura ma Kisumu Central Joshua Oron. Jotelo mogen mar yuore nyasi no oting'o jandiko Ngire Ngugi wa Thiong'o, jaod bura ma Westlands Tim Wanyonyi kod welo mamoko mawuok e pinje maoko. That activity, that event, will start from St. Stephen Church, given that Jaramogi Odinga was an ACK faithful. It will then move to Ofafa, where we will have various leadership, those who worked with Jaramogi Odinga, those who are mentored by Jaramogi Odinga, those who are following and have followed Jaramogi Odinga. The significance of that event is massive, both in Nyanza and nationally. Mang'eny manotimo kaka nogero piny, kaka ne okelo siasa ma Afrika e piny maduong', piny mangima, kaka giduto rumbagiri ne giloso piny Afrika, kata tinde okethre kamano, to gik mane giwacho pod nitie, nondiki e buge. Wadwani kwa biro mondo joma tindo mok ong'eyo kata joma pok oparo wechego wanyise ni gik mowachogi gin wacha japuonj. Gin e buge mang'eny ahinya kata kalatese mang'eny ahinya ma kisomo to biro nyisi gik moko ma kata wan ok owacho ka.